Nyakorom Gajwang dakika en 22 tok sadek mar okinyi machiegni mae ne twak e chenro mar mbaka oromo. Twak mar bedo godo kuom thuolo mar saa 1:30 kapok oromo saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono waporo wach kotende kod chal mano mar piny Kenya. Wang'eni piny Kenya kaka ringo weche thoth Nyakorom Gajwang chutho to motendre kod siasa. Ema bende wabiro bedo kwa poro weche mabende osebedo katimore e konde mopogore e pacho kae. Okinyi ma kawuono hayudo thuolo mano mar bedo koda yawuot luo Nyakorom Gajwang ma bende nitiere paw siasa. Mokwongo antiere ka gi jaod bura mano Masuna West, mano jatelo, mano Honorable Peter Masara. Jatelo rokini machiegni ka thuolo mano mar moso Nyakorom Gajwang. Kamano ka utolo ni mar moso kwa Ramogi Gajwang ni oyawre uru kendo warwako e twak masani ni machiegni. Kamano Nyakorom Gajwang machielo bende nitiere ka gi Buka Ngesa janon siasa kendo bende biro bedo koliko ni duond bura mare bende ngere nango Buka machiegni. Kamano nyikwa Ramogi ayawo e boma ma Nairobi ka kendo ageno ni wabiro pimo wach podan jagoro maduong' mar Communist Party Marxist Kenya. Kamano machiegni. Nyakorom Gajwang bende antiere ka gi Odoyo Widi bende nitiere kod ogudu mathoth kata kamano chopo rang'iny mar jasiasa kendo janon siasa Mwalimu Arokini machiegni. Kamano ganda luo kamoro amora ma untie Nyasaye ma ono gwedhna gi mwandu kod kothu mag oguchu. Kamano ahinya. Nyakorom Gajwang wendo machielo no kendo jiw ka janon siasa jasiasa kendo jagoro mano mar duond bura mong'ere kaka Green Congress koso ni siwuoke machiegni. Kamano Sharon oganda wa Theo Gajwang mawinjo wasani wabiro wuoyo kendo wabiro wacho weche manyalo loko ngima dhano machiegni ahinya. Aparo na chako di Odoyo Widi kini mabende nwa keto posters magwa oko kacha. Oganda no pinya ni Sharon kipenywa ni ang'o manotimo Odoyo Widi nang'o menwa neno ka oboke moro noket gazetment ka nyingi ogola mano kama bende lemo mana imako. Samoro mana kinyalo mana golo odoke itwa ang'o manotimore. Ne okaparo ni penjo no biro dai korane lakini kako se biro no gima nyalo wacho ni ng'eni ka yie nimo timanyo ng'ata achiel igole yieno idire nam to jomodong' kuo. Mano koro ng'ato kama entie many kako loko tie wachno. Nyasaye ma ono gwedhna oganda luo. Kamano ahinya. Kata kamano Nyakorom Gajwang wachaka na gi weche motenre kod siasa. Wang'eni mathoth osebedo katimore e chala mano mar weche mag siasa e pacho ka king'e ramno boke mago kinyi ma kawuono nyisi kaka chala mano mar piny Kenya ditiere. Dibende jogo eko ma bende osebedo ka balo koda piny owacho e jogo eko ma bende koro ikawnegi okang' mager. Wachaka na gi Mark mano mar jotelo mopogore pacho ka. Wachaka na gi Rigathi Gachagua weche ma bende osebedo kofuono odiochieng' manyoro bende noloso. Aparo ni wachak gi kanya Nyakorom Gajwang nitiere report ma bende jafombo marwa Walter Nyambaga nolosonwa ema bende chakowa twak makamae. Gimana nie kinda koro koda sumbi mago ywak masani Rigathi Gachagua ywago kendo tiyo ni sirikal nyo pedhe kamwanda kata kamano nyo yudo maling'ling kendo chikore mugwenyo badho kod otego manyo yarne endara. While attending a church service in Gatanga constituency yesterday, Sunday, the 18th May 2025, I received intelligence reports that President William Ruto had ordered that I be dealt with once and for all. And since the goons sponsored by the state on several occasions had failed, police and other state security agencies had to come in. This information was communicated to the Inspector General of Police, the Director General of the National Intelligence Service, and the Director of Criminal Investigations by the CS Interior Kipchumba Murkomen, and consequently, a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers. Gachagua koni sirikal nyo chano pidhone kwiri mager kod gige lweny mager mondo gaje godo ni ene motiyo kod gige lweny makamago. Rigathi Okoninyo neno ne sirikal pi kendo leny koluchore nyaka Nairobi. Yesterday they were mobilized and cordoned off and blocked all exits from Gatanga constituency. This squad was armed to the teeth and hooded and with masks to conceal their identity because of the heinous acts they wanted to commit on us. At about 2:30 p.m., we received further intelligence from the deployed patriotic officers
who are not in agreement with the information that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. Okoningi mane, mano mar familia mare, kod mwandu ne ni kamarach, kendo koponi omonjgi, to sirikal biro kawo ting'. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. Rigathi okoni sirikal chano wanyo oko bunde mag joritne, kata doko ni en kod bunde ma opodhi kod duol machiwo lesen mag bedo kod bunde. That President Ruto has directed that my private security personnel be disarmed and be targeted for withdrawal of their licenses so that they can leave me vulnerable to allow room for goons to attack and possibly eliminate me. Rigathi okoni okonyal go report kobila, ne mar kobila kuro, emani kod undiegi madwaro ngame. Report to who? How do you report to the people who are planning to poison your mind so that the brain can be paralyzed and then you become a vegetable? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakorongo jong mago gin weche mabin jalup daten piny Kenya machon amano Rigathi Gachagua osebedo ka poro e kind thuolo ma osekalo duche manyoro mana ka neno no bedo koda twak gi jofwambo ka bende pod owacho ni ngimane nitiere kinda kuro Gasumbi kendo ywak ni sirikal osebedo ka lawe acha kodi jatelo Peter Masara. Rigathi wacho ni sirikal lawe e piny kenda fwenyo ni piny en gima lich ahinya. Gachagua ka nitiere sirikal ka ni winje ka kowuoyo ok ding'e ni mane Gachagua makawuono. Koro gima dokwongo wacho ni koket ng'ato e position mar responsibility ting'e jopiny maber nikech kawuono nindo diere kinyi nindo tu. Gachagua pok akawega kaka ng'ama serious nikech all the time obedo very reckless. Ok adwa confirm kata ok adwa deny gik mowachogo nikech ok qualify. I receive intelligent briefing. Teno wacho ni noyudo intelligent briefing. Ni idwa negi. Idwa plant ne gilweny. In politics, anything is possible because politics and power. But odwa yuagore ahinya. Onego jipanga. Onego jipanga. Sama ijo in politics of opposition. Nyaka ibed gi thick skin. Eche okibi expect ni serikal be biro nenda tithagogi kata en sama nyo ene power nyo tiyo sawa wanjo chama mar Azimio koro en gimotime ni ojipanga but gimonyaka wangi Gachagua ngi ni Kenya en achiel kam direction mochiko no kopo ni gigo gin adieri to oko ni kare o one democratic space ma oyiene ng'ato mondo bede chama motimre nade modwaro. But kawane chama mopogre onego wabed very responsible because the constitution wuoyo maber ni wan gi rights wa to rights go bende jomoko be ni kodgi koro ki enjoy yours to mar jomoko be nyaka timbre nade nyaka riti. Nitie gik moko minyalo wacho manyalo miyo piny wang' but gima dwa wacho ni kama wachope to demokrasia mar ng'ato ka ng'ato to nego bende ni wene ichwane democratic space. Mano adiera mantiere. Wan e piny ma demokrasia ema prevail. Ng'ato dhi e chama ok ne ka koro wadwa buka en ja communist to kenda en the Green Congress to wedi en ja UDA ta an ja ODM to pod wabedo e mesa achiel waga mbaka. Wanyalo metho en mani wapogore in ideologies. Koro en mani iuso party mari kaka mar ODM osetego ne democrat space makawuono wede buka yodo gi communist nok gi contribute ne chama mar ODM through our leader Raila Amolo Odinga emosandre ne modhi ang'owa e jela. Koro jite to enjoy ye. Koro miyo wawacho nikech nosekele wanjo ODM onego miwa space maduong' to jogi bo yudo matin but gin jo Kenya giyuda nikech mano the reasons momiyo ODM ne fight for democratic space en mondo Kenyans nyalo hear views maggi kaka gidware kama gidware e yo magidware go mak mana ni kok giketho ng'owa chike mantiere. Ero kama na lakini buka ni nege wang' mane nikech kine jatelo kaka Rigathi Gachagua wuogoko kawacho ni oywak ni sirikal lao rekode kendo buogo ngimane.
Sharon, ka Ruto gi Gachagua dwa go lweny ginegore anega. Ok en lweny mar jo-Kenya. Ka jomoko ariyo moko betore go panga kucha, to nyocha gibeto ga jopiny. En wach mane midwaro ket ni koro mae weche ma jo-Kenya nyaka wachi. Gachagua gi Ruto ok ne gin e sirikal achiel. Gikwelo kamoro achiel, giyenyo kamoro achiel, gipango nek kamoro achiel. Nyocha wadhi e ng'anyo. Jowa nyocha negi. Jogi ma nyocha negi ok Gachagua be wachi ni bura moko mane gintie gi Ruto ne gipango no neg ng'ato ma sani koro Gachagua kidwa neg to koro lit ndi. Monego bed ni wabet mana piny wayuak e piny kate. Nikech koro Gachagua ng'ato achiel ma nyocha nie sirikal bo chandowa kabisa. Bo wacho ni nyithindo modhi e ng'anyo gi. Ni nyithindo gi ok nyal yudo ratiro margi. Ni sirikal nitie gi ratiro mar chungo ng'anyo maonge jok makata negi magina ka gi ng'anyo. Koro sani ka jomoko ne oriwore kamoro achiel e weche mag timbe manjoria, koro gipogore kamoro achiel, kik mondo wadonjie. Nikech lweny monego bed ni wakedo sani en lweny mayawo pach dhano mondo kel dongruok mar adiera ne jopiny. Adiera chutho goruok mar Gachagua gi Ruto ok kel kuone mesa mar jodalawa. En ni nitie rieko mane ma Gachagua nigo manyalo kelo dongruok mar adiera mondo vijande masani goyo lweny gi obedie ni nyalo yudo tich. Dibedie ni ere tielo ma inyalo ele chenro minyalo keti mondo nitie gik mang'eny machandowa ka. Hospital, weche mag ratiro mar piny, be wadwa temo wacho ni kata bed ni jok manotho kata ne githo e Azimio demonstration kata ne githo e Gen Z demonstration, ok magi gik monego bed ni sani wawacho. Lakini nitie samoro ma e siasa ka ji koseriwore kamoro achiel to koro kethruok gi gidwaro loso ni gin kethruok mar ang'ono mar jo-Kenya. To weche mosebedo kowacho nikech ang'eni nitiere kata mna kaka nyalo wacho ni en owuon ngimane nitiere kinda Kuru Gasumbi. To weche mosebedo koporo kaka nikech sani koro to wacho ni en e opposition. Jalno ero bende pingo piny owacho. No, you know, ni Gachagua en Akikuyu nationalist. In fact, eno paro mana ni kodhi milima kucha, to nyalo riwo jo mlima go kamoro achiel. Mondo wang' ni kigoyo mbulu, to nyalo negotiate go. Mano ok en paro manyalo konyo piny. Gik mane ma Gachagua osewacho ma nyalo konyowa jok ma wawacho ni e Kenya ka jochan maonge tich, jok ma manyo yore mag thieth. Mage modwa ni Gachagua wacho ni kane nitie kuo moro mane okwale sirikal ndalo mane en sirikal, pesa no ni kanye. Then wadhi wamany pesa no wakel. To kik nyalo wacho ni ni Ruto ni ong'ama rach. Into mane bet kode chano ok neno rach mare. Kore momiyo wana wakwayo jo Kenya ni koko moro magore malo kanyono en koko mar dino gi jopiny. En idwaro ni pogo ji. E winjo kaka samoro kochopo to kore biro winjo kanyo kawacho ni koro ruedhege nariyo. Ruedhege nowuok kune. Wan wacho kaka duol chama mar Communist Party of Kenya en lweny mantie Kenya ka en lweny ma joma onge go gi joma nigo. Joma nigo mosekwalo gibed thuolo ni chieng' moro kwayudo telo nwakawo mwandu go water nang'ono ne jopiny. Mogik wacho ni ratiro mar go lweny mar demokrasia. Awinjo ka Peter Masawa wacho ni wan be omiwa matin nikech jo ODM nogo lweny motegno ahinya kotelne gi Raila Amolo Odinga. Oyo same go lweny mar kedo ne piny yawuoyi matho monindo mago mawacho ni magi heroes. The heroes are the martyrs, not jok ma actually reap the seeds of martyrdom. Koro mono wacho ni ng'ata manowuok oko kata bogo lweny mar kedo ne piny notwe jok manotho kate jomonego bed ni pile wachiwo gokinyi kata wan e piny luo wacho ni jok manodhi e lweny moko duogo pile kwa chiwo gokinyi to warango got Ramogi. Wawacho negi ni unye mane lemo chwer piny koro unye manyaka wabed ni wakau waketo mbele. Lakini koro kan buka wacho ni koro nadhi koro wacho ni an koro ane mana gora mokalo. Gora mokalo to in ngima ichiemo. Jok manotho go to da. Ero kama na mwalimu Kenya ni nene gi wang' mane. Nikech koro wacho ni serikal koro lawo jok mapinge. Ne serikal lawo jok mapinge. Anto kabibumu uga wach sana jofwambo. Gima lweny migogo Ruto ni joma okete malo bende fwambo.
kawuono king'iyo gasede ariyo ma Kenya ka motelo, headline gi opogore to gimondike bwo headline to chalre. Chal ma gima ng'ato achiel ema ondiko gi koro jomoko kawo pogo ni koro kaw ma. Onge ng'ama lawo joma pingo sirikal. Kenya ka waywak ni corruption ni malo kabisa. To ka polis gi EACC odhi mako ng'ama oyud ka corrupt, to koro giloko ni sirikal lawo joma pinge. Koro giloko ni joma pingo Ruto ilawo. Mano ok en adier. Gima de waher ni mondo watiek mibadhi mondo jopiny oyud pokgi. En gima lit kabisa ni yudhe modhier ma Trans Nzoia ochako chokgi mana gi ng'ama okelo dhiergino mondo gigo jomobiro ng'eyo gimomiyo ng'ano okelo negi dhier. Omiyo mago gik maricho. To kibire wach Gachagua en ruodh ywagruok. Ywagruoge ni nochakore chon, ne wawinje koywak chieng' moro ni kia rum ne ma Kisumu, kia ni no kete bage, kia okete microphone. Ena ng'ama kochiewo to ywagruok. Omiyo ka ng'ato nyalo wuok mawache ni nitiere embe intelligence moro ma en go, to evidence mokete mesa to onge, to siko okinyi kochiewo gi miriambo manyien. Waseng'eyo ni Gachagua en jamriambo moloyo. Kata king'iyo Ngero, ng'ama wuoyo mang'eny en jamriambo. To gik mosewacho chon be wasefwenyo ni miriambo. Ndalo moro nonyiso waka ni ng'ata mafingo affordable housing mano ng'ama orundore. Bang'e nochako duogo wacho na affordable housing ni en gir kuoman ka donje telo tabro golo. Ere kama onego wayie gi wach Gachagua? Kana oseriembe tich koso kane pok oriembe, nikech otwo ni en truthful man. To wacho weche matuomore. Wach mar ariyo adwa ne mondo anyis Gachagua maendi, ng'ato dhi olokne. Gimotemo timo ni oketore e atari. Kech kisiko mani idwa nega, president dwa nega, idwa miya poison, idwa goya gi bunde, idwa dinna yo, okel guns. Ng'at magidhi laro go presidency ema biro nege mondo wache ni Ruto emo nege mondo ng'ano lo. Mana ka siasa timore. Wang'eyo siasa ka joma no osenego nyaka chief campaigner margi kato giketo kuom opponent mondo gilo. Omiyo gima Gachagua timo ni o expose himself to joma ok kata sirikal. Wawuondre ni gin contenders adek madwaro president. Contestants number 3 nyalo tieke mondo wache ni sirikal, mondo koro ng'ama nie sirikal obiolo. Omiyo nyako ng'i ni embe kuwuoyo to wuoyo maber. Nochako wacho ni jogege nigi bunde mochiw license. Onge Kenya ka kamimiya private individual license mar AK-47. Omiyo kano wache ni bunde go nyaka kawgi, onego bio kawgi. Onge ng'ama timo mano. Mar ariyo, ono wacho ni odine yo mawuok Gatanga. Olosne killer squad mar ji 100. Gachagua chen ng'ama idwa negi ji 100. And onge sirikal manyalo timo assassination in public. No lor ni ji odiniyo to gin killer squad to gin gi ji 100. Rigathi Gachagua kik par ne jo Kenya fuwo. Be ok jo Kenya kende, kata Kikuyu moparo no wuondogo ok ofuwo. Wach ma miriambo mar Gachagua mar adek, Gachagua no nyiso Matiang'i ni oromo bedo president, kende ne president candidate margi. Ka Matiang'i osekawo ndege mobiro Kenya ka, kata mana dhi Kisii mondo romo ni Matiang'i Kisii, Matiang'i ne pod oluongo chomo wa Munyoro. Gima Rigathi temo timo, ok odwar ni e public mar Kenya ne ni embe en namba 2 e opposition, ka en namba 1. Kata sama ne irwako Matiang'i man Matiang'i mene wendo modhial, pod no keti ochung namba 4 from the center. Omiyo Matiang'i be nyaka ng'i ni okete din migalo. Idwa gali agala, kose kethore mobang bridges te, tikone ni oyo, sani koro gimitim, let the people decide. Mana ka ne Matiba no kone Jaramogi. Ka Jaramogi osekelo multiparty, moloso Ford. Koro idwa ni mondo Jaramogi dhi obed president. Wadwa sa Matiba makoni Matiba winjo. Jaramogi koro duong'. Onyalo mana timo tama chiel to weni. Ni no, let the people decide. Ka Jaramogi koro yiene ni okay, let the people decide, to nikech garama mar timo nomination tek, watigi delegate system. No, let the people decide. We tiyo gi universal suffrage. Embo dwaro method mamiyo ene modi obedo candidate. En owuono ni ok obedo president, mana ka no ketho na Jaramogi. Ng'ama iluongo ni Rigathi ni ok dhi bedo president bang' Ruto, nikech ojamibadhi ojamriambo. Ni neno kano oluongo gire mar wacho miriambo ni, joge kaka Kalonzo geni koro ni ok odhi. Nikech nitie miriambo moko makoro chope tung, moko nyal dhiye ke ng'ama nigi
paro maler ni wuok ni dhi chiko iti kaka Gachagua wacho ni en gi intelligence report ni Ruto dwa nege. Ka president dwa negi ok ding'e kata in ibiro mapok itho. Omiyo Rigathi Owegalo kaka jomariek. Erokamano ahinya. Tang'eni mwalimu bende nego jofwambo kaluwore gi thoro weche mabende gisebedo ka gimiyo pek nikech Standard gi Daily Nation wacho ni thoro wach magegi bende chal ka gima chalre. Standard Jakorom Gajwang' thoro wach mar okiny ma kawuono gindike kanyo ni ruthless president. Daily Nation gindiko ni Ruto critics face police crackdown. Koro som buor ruthless president libro yudo ka critics emo wacho ni face crackdown. Some ne boy kanyo. Headline emo ndiki ni ruthless president. To the story to ndiki ni Ruto gine. Tingeni ki uso gazeti ngene frontline ema usore dong mwalimu. Ruthless president wad sariyo onge gima hulo. Erokamano some boy ma hulo. Erokamano ahinya. Okinde ne giwang' mane. Rigathi Gachagua an kaka Nokindo Juka aparo ni ok mean well for Kenyans. Nikech ng'en Rigathi kwang'yo history mare kano bedo DO ne en scandals mang'eny kabisa. Mamoko kata weche molo ji pod nyalo wacho ok dwar mani mondo ogol adholago. Kobedo kata PA mar Uhuru Kenyatta, right? Kanye mano Uhuru olegowi kabisa majo Kenya. Makata sani ina financial year wacho 2.2 trillion. Mamano ne kaka advisor mar Uhuru Kenyatta. Rigathi kano me space kata opportunity mondo serve as DP. To en ok en DP mar jo Kenya. Ne en DP mar region mar Central Kenya. Gik ma e dhoge nok nyari Uganda kaka kanyakla. Rigathi Gachagua kano biro makoro jogo impiche. Ineno koloso chama. En chama motemo manyo popularity in Central Kenya. But you see, Sharon, itie jok manose chalo Rigathi Gachagua. King'iyo history back, ne wangato ni Kenneth Matiba. Kenneth nen very popular, modayo kata Moi, to nokodhi obedo president. Kwa ng'iyo kata mana Karanja, right? Nen vice president mar Moi. Embe gigi notimo Rigathi gi notemo timo. Man at long run nokobedo president. Koro an kuma ntie sani kuma bede kani, kuma Rigathi dhiye isiasa mogon onge nikech system ma Kenya, the systematic politics ma Kenya ok nyala absorb jok machalo kaka Rigathi mabed president. To kumane gi pogruok matin gi Nyakwaro Tuma. Nyakwaro Tuma ne Nyakwaro Tuma ne mheshimiwa Masara oja migochwa ndio ngamo siep na kabisa. Sebedo councilor mayor mubedo mbugomea chalo governor. Kata 2027 wan kore plans moko. Tukuma pogora kode matin nikeche ngene weche mowacho winjore kabisa. ODM chama to chalo kaka Green Congress Party of Kenya kata communist kata UDA. Nikeche king'iyo history king'iyo wacha gimolo multi-partism politics. ODM ok mano kedo ne gini. But nya yudo few individuals as leaders mani ODM masamoro no kedo ne. Koro ko wacho ni wamiye space ni mangogo kabisa. To watuon GCK kata watuon communist to samoro oneno marach owuondo jo Kenya kanye mane ikruoko to bado ngama luoro kabisa angene mbo duoko tika yes iwinjo to awinjo kipenjo nera modoyo wede ni to uneno gazet moro samoro ka samoro meli onimepi ingene wan kako ganda nyako bed ma very careful nikech ingene every government kata kiero appointment as PS kata CS ing'iyo jomoko ma siasa kata manigi memory of better institutions memories maber kabisa koro koponi wanyalo celebrate ni samoro kata wuodwa moro no samoro kalamo kiero oko kata jomoko nyalo celebrate tieni mwana mokia gima wacho nikech serikal ni kata king'iye ne ka jokikuyu goyo serikal to kidhi cabinet committee yudo ka ji ochiko samoro akocha to podi waganduru ni podo jowa bro no ndiki koro ko samoro nyalo celebrate ni samoro nera marandega wuru mumbone ni samoro kalamo kiero to wanyalo kia gima wacho erokamano ahinya hapa ni Masare chak giseo mabende okinde obioni Sharon wachak gi wacho doyo actually we discussed it kama wa bedo reception odoyo sikedo na UDA ano kaja UDA boka pana bo bedo ja UDA in my life but kainja telo ma joma no thoni dhako maduong' mano inyuomo ka in gi par ininde par kore gero gorofa to kore nyala yudo side chick moro kata imedo monari adek kore kawo dhako maduong' cha tiriembo ok ber ahinya inya yudo friends mang'eny create negi space to jomanyo ingo to be waweyo survive koro kanyo anto adwa pogora gi jomoko ma celebrate ni oriembo doyo wede ni onya beda gi aduine en bigin space mana yudo no kuko mogogo be momiyo no beda identify
ng'ato inyalo identify gi gik moko to embe mage no mondo mi jatelo no nene nitie gima noneno ire momiyo nokete kanyo. So in gima none ire de miparo no nego gole no, that's not right. Kata ana jakoko to koko nago samoro miyo ena space na koro in kok idwara ni koko nago to ando koko nago miyo jomoko ng'eni e siasa ka giyudo space gi pesa ma gi contribute mondo advance the ideologies mag the party. Jomoko biro gi the community gi wacho ni kwa niaba mar jodhoodwa anema wakilisha gi. Jomoko be relations samoro ng'ato wat ng'ato samoro be usebedo friends for a long time, so kanyo to ok ber ahinya. To we adog wach ma iwuoyo about chama. Wan yene chama wani iluongo ni ODM, lakini ODM en Raila Amolo Odinga nikech kata sani owuok e chama to dhi kama chelo kanye mwadhiye. So wena ka wacho ODM to wacho Raila Amolo Odinga. Adiera mantiere ni ji to nokedo ne gini mang'eny to there must be a face mar gimoro. Ji ne ng'eny. Martha Karua was there at a given point to no lose mochako dok jok mane sando ji. James Orengo has been there. Paul Muite, Ngei, the late Matiba, ji nokedo ne gini, but jomose bedo consistent a face mar manyo democratic space ne jo Kenya to kwanyal riambo ni jokodingo se play a big role. Kiche kido kata jomose sande kabisa oandegi, nyithindegi, chiege no chunga omiyo kone ni bwana a civil servant mondi gi TAC odhi mane class kendi tero gi neri ni in koro ticho temore nade urumuni. Just imagine that ki yudo history kata kama ne gipange ot notamore ma muindi more manomiyo mama Eda space moro matene jot ka kama nopanga gi owade gi ng'ano. That one en history moko nyalo wito ki bidiogo gima oluongo sani ni devolution. Gachago gini ni kanye samano manyo devolution, including our current president no ko believe in devolution. To Raila Amolo Odinga gi team ne no believe in devolution. Haye kodo wadwa ni joma no nindo kaka odhiambo mbaye gini. Those are the people munigo kete en manager now joma enjoy devolution. Kia kata ni mbaye cha nunegi nikech kaji ni bombers. The article mar devolution ni nitie kama no mako mano tamo jomoko mane oppose gi golo ma the only way mane nyalo gi achieve go dwache gi ne eliminate nikech no chair that particular subcommittee on devolution. So we need to think paro jogi ana paro kata mana ni Homa Bay onego kata gimoro maduong' owedi ya Homa Bay mandik ni Odhiambo Mbaye, because gima Homa Bay enjoy sani majo Migori, majo Kisumo gi jo Siaya enjoy in devolution. Ntie jo mane remb gi uchwir ma chi Odhiambo Mbaye sani kore nchiliel nyithinde be nyithi kich. Tang'o ma wasetimo negi? Mano penjo maduong'. Ang'o ma wasetimo negi? Mago thuondi magwa kaka maduong'. Chiege pod nitie, nyithinde nitiere. Ok kawo yakawa to beda kamoro. Obedo kata minister, obedo kata chief officer. Iweri kata gi white certificate. Certificate chuor gi no somo negi. Tho chuor gi cha no somo negi everything no qualify gi gimoro amora. Barabara moro maduong' makale chuny boma ma Homa Bay onego bed ni name ni Odhiambo Mbaye, Dr. Odhiambo Mbaye, in remembrance mar contribution towards realizing devolution. Koro awacho ni jo ODM to podu nyako wene gewe space makata ka wane table ni Sharon emi adake kama ng'eny ngeche yawa moko gi kedo mana sama ji dhi yiero ka gidwaro candidate to sama koro piny tek to kata ka ne wane demonstration no manyo haki mar jo piny to bende digeni gi sani ntie parties don't buche mo he approach ko nyaka sani moko briefcase tu moko mimanyo go sendi tu lakini ki ka siasa kaka election rumo ne to gilal mana dire mantiere actually mane momiyo an proposal mara okone wabedi gi chama mang'eny onego wabedi gi chama matin to ma bedo rand gi ideologies ma reality. You see matured democracies like America chama ginedi mingeyo manare are and my Democrats to Republicans. So ideology kata mana Kenya ka
kiwinjo Congress kimanyo gi nyinge mimanyo to gik ma giminte en mana achiel. En mane gidwaro space mar leadership. Kech king'iyo sani chama mar ODM Nature was celebrate 20 years in existence. To kendo mana active existence of briefcase. From 2005 kane ochak wach mar referendum ema nonyuolo ODM, you remember that. My leaders actually mantiere sani te, including the fourth president, mago jo chama mag ODM te, Uhuru, Ruto, mago jo chama te, mabe onego waluong party moro marwako jok manusi wuok e chama kata buka gi jogi boyo ne ata given point ne gin jo chama giduog dala ka giduog dala wateg party. Ero kama na ila wewe nyana seo mar buka gi okinda mondi ni keto koro en mana jo ODM ni kana koro masara da tero weyo machielo koro divana temacho ni boko kuna tiek gimoro ka mondo mi kwa chako ni nado wuoyo ni wadwa connect this gi Gachagua. Ang'o ma Gachagua se contribute even a watch democratic space kata ang'o mo se chungne king'iye kane ndio giminyalo ndika about him lope manomayo ji mwandu manomayo ji kaka nonyanyasa ji manyiso ni no ko believe in democracy ko bedo PA mar Kenyatta omanyo mana pesa to giko ne Kenyatta ni ema no yanyo kunyalo paro clips ema wuoyo ire marach mogik ko bedo sani deputy president obedo MP in parliament ang'o mano wacho ang'o man beniti kata bill achiel mano kelo as a member of parliament beniti kata achiel onge, it's not there. Kikoro nyo bedo DP samo bedo DP en mania ni Kenya en mar shareholding en mani jo mano gocho kende actually mano gimane nyalo paro go Gachagua as a deputy president en ni shareholders kende no kodwa ni president odhi kamora mora owuogi ng'ata mano wacho ni Raila ne oketo ni mtego hapa mtego state house of amata manade donje karo ken mtego gene madhi make kaguli. Koro miana ado aparo ni mana kaka mheshimiwa Owedi no wacho gi other panelist wacho Gachagua gima onge gimo stand for en mar ketho en oparo ni Murima e Kenya to Kenya nigi tribes madhi 44 sani. Ero kama na inya koro angini buka kata mna kwa loso kajakla kod okinda ngine nyaka to ungi right of reply kote record wach mag chama angini wach mag chama to kwan walose ahinya donge buka nyalo mna kawe. Ero kamano. Mokwongo tik en ni kwa wacho ni chama mantie Kenya ka onego bed gi ideology to ideology no onego bed ni en ideology mar konyo jopiny ok mar konyo jodonga ich mokariyo kata dek buche siasa miwacho mathoth go nitie e paro mar siasa nitie ideology mar jotich gi jochan majo communist ochung'ne kabisa to konde nitie ideology mar jomoko awinjo kiwacho pinje mag Amerika kucha mag Britain kiwacho kamano chutho en ni siasa mar Amerika omak gi ideology mar jomoko gi jopesa koro nyiso ni jok maonge pesa nyaka timo ng'ondo nyaka duomo wigi mondo dhi piny ok wadwa siasa makamano ei Kenya ka koro ODM okanyal wacho wachne mang'eny aparo ni ODM has been a movement ma also address certain progressive things gimotemo wacho ni ma en ng'weket iringo kari tiwene ang'ono iwene ng'ato oyo sani ODM osebedo ni en bende giriwore gi jok machando Kenya ka koro ng'weketa gi koro nyaka pogne jomoko emomiyo kata goch ma koro wako Gachagua kaende to Ruto to bende en ober nade omiyo nyaka wapar ahinya nikech awinjo kawacho ni Gachagua nyamibadhi to jok mosiro Ruto kucha kata jok nyamibadhi Ruto ne kotere kot ka e weche makwalo lowo ma jaduong' moka koro kik wawuondre ni koro kaka Gachagua right koro Ruto maber ma koro wapamo nikech koro baba nigi Ruto kwa cham kaka jowuok jodalawa gima nyaka wapar kabisa ni jo siasa gi gin gidwaro rundo wi jopiny sama ji odhi ka Ruto koni to ni koro Ruto ber ma Ruto ne ema mafuti timo nade jok ma oluoro Ruto wuon waluke no twe dweche twe higni adi sani ene jela
koro joma pingo Ruto sani mokwongo Gachagua no bok wadwar no negi wadwaro ni chiemo ko yudo telo to wanyalo make mondo watere kot maratiro mondo wayud mondo mosekwal ma jopiny sirikal masani maruto nego bedni rito ngima mar ng'ata ka nitie jama kosa moro mosetimo kwelo gimaki gitere doho mondo tweyo maratiro mane gimo nyalo wacho lakini kik wabed ni koro wapako ni Ruto ber makoro nikech Raila ni kuno wan gi lit mokalo nikech nitie gik mapok Ruto poko timo mano wacho no nyalo timo chutho joma tindo miluongo ni jo youth ema goko kaenya kata wacho wach mar ng'anyo dong nyoche wantie street wang'anyo ka nyoche wang'anyo babe nyoche wacha ne Raila mondo dinga ni awo inise ng'anya ahinya we wabe watonade wang'anyo to wang'anyo nikech wabende wakedo ne ratiro ibende ne ng'anyo kore miye wakedi koro wabe wadwan wagol lweny no mara ngono mara diera to gimo nego beni kwa biro twalero ne jopiny ni siasa mwago en siasa mar konyo jopiny sama angi odoyo wi studio kama kotimo maber to watimo nade wawacho watimo maber kotimo marach watimo alokri bwana kama kaka en koro wan kaka dwan mar jo Communist Party of Kenya wana ni Kenya kude maber Kenya di marach kendo wach mar lando weche mag lweny tribal politics ngati winyo iwacho ni Gachagua en tribal Ruto to ken sama gidhi Kaluo Nyanza wuon to giwacho ni wang' ne makoro jaluo nitie ngono emapogo pesa treasury makoro joluo te onego lukamo dong mano gigo tribal politics to kage biro loya ka dongi go tribal politics koro jotelo mag piny kik bed ni gitemo kelo lweny mar jo kabila moro wan kwadhi wanoneno ka chutho kada nitie jok moko ero siasa wa kamano to wanowacho ni jodhier duto te katija Mluya katija Luo katija Kisii kidhier ichiemo ka ngamo dhier inindo ka ngamo dhier iki ka ngamo dhier to ka in gi mwandu to kata iki donge koti nitie ok magogo moko megoyogi koro wan wabed manyalo bedo nwa kedo ne ratiro mar jopiny mane wach madwala kama na nyaka poko yo matina kinda kapok wiyo wil gi wach mane intiere godo wach manyalo nyiso buka kod ekor kuom ningene dwan samoro bwa bedo piny to paro bak nikech kwa ng'iyo kata from awinjo ko wacho ni Ruto samoro jambadhi to Gadhi bosiepne mano wuod gi Grace Ogot ingene doni wan kako ganda gimo wacho go beyo kabisa ilungo ni ideal situation mane kako nego bed bar Kenya ma wantie ni Sharon wasitiyo gi joma onge gi paro bilano nikech kata kwa ng'iyo chien kana wang'iyo 1963 iyudo ka Jaramogi nyen wazungu no ngisono kawo piny to wacho ni ok nyal kawo piny nikech Kenyatta pon ya jana to Kenyatta ko wuok tineno gik mano temore king'iyo joma chalo ka Agwens Kodhe right masa mono telo ne nyaka Mau ka ging'iyo rights mag Mau king'iyo nyaka Tom Mboya mane nigi rich history in labor laws labor relationship inano to at long run uneno gik mano de otimore koro gima buka wacho nikech ng'eni party gino is full of activism nikech ng'eni kiwuoyo gi jopiny to nyaka offer gimilo ni solution koro wasebedo kama kako ganda ere gima nyalo transform region wae emomiyo samoro kineno ka Ruto samoro dhi gweng' thurwa kocha to ng'iso ni oganda wacho ok usigo tribal politics ong'iso oganda ber bedo e sirikal iwinjo nikech kata kidhi kor gi bunge mosipani kabisa mbunge ne benodhi bunge mana gi independent mokwongo ka jodi mowacho no kongo thiro right mare iro kantiyo moger kabisa kibiro kaka wendo wakocha itiyo molos kidhi kor gi nera odoyo kasipul kocha itiyo molos king'iyo kata Homa Bay County ino ka government ne bedo machiegni gi sirikal intie projects moketie manyalo konyo jopiny to kata king'iyo the grand coalition mane Raila Odinga loso gi Kibaki nitie yo moko mano temo loso thurwa kocha mane nyalo neno koro ing'en ne joluo ne temo wacho ni yabuka ni thuol nyako ringo chwoe ok inyalo go agalweny migo agalweny mikuma lwenyi teri kumidhi ok ing'eyo okakawe daka chen moro nitie gik mabuka owacho ma very serious chama mar ODM onge serikal Raila nyo kono kata buru ni waonge serikal one opposition to donate some of us experts ne serikal mara rio wa collaborate gi serikal okinyal pandara kaka chama mar opposition to jogi to dwaro ndara okinyal
gero dams kaka opposition to jogi to dwaro dams. Ok inyal gero skunde to jogi to dwaro skunde. Koro wasebede pap ndalo mang'eny. To ka koro gini nyotamo jok machalo Gachagua gini nyot go sirikal piny. Chama no penjore weche ariyo. Yes, Ruto rach. To Ruto ke Kenya. Kenya en Kenya. Wawe sirikal ogore piny. Odhi down the drain. Then kare struggle mwasetimo higni gi tegi. Gibiro dong' kanye. History biro jajo anang'o. Emomiyo nowacho ni wakony sirikal. Sama wakonyo sirikal, sirikal obedo. Eka chieng' 2027 kata mbele. Wanyalo manyo sirikal mantie. Ok inyal manyo sirikal manonge. Raila is the leader mar ODM. Mi winjo kokono wadgi moburu. Ni into benyano je sirikal onge tabu. Kech at the end of the day, bingeni waduto to wane sirikal. Role mo play mopogore. Nitie joma play the role of executive. Mano joma ni ang'owa e cabinet gi moko. Nitie joma ni sirikal to gin legislator. All MPs are legislators. Gine sirikal, the legislative arm of government. Then one gi joma ni judiciary. Koro ye ka ng'ato play role ne. Wan pod wacheko gik ma sirikal timo marach. To kodwa tamo jo oganda mag luo ni gimbe barabeche gi kik pa. Kich sa yiero to biro chopo. Kopo ni Ruto tiyo maber. Mo persuade jowa. Mo tiyo negi. What is the problem? Kawa was supported by that time. To koko tiyo ne jogwa as our inspiration. Onge gima mono watimre nade chung. Koro buka. Okwane sirikal to bokwariwre gi oppressors. Wariwre gi Ruto mondo wakony piny. Nikech sani koro kaka ne constituency na. An opposition. They lost na yo ma cost million 600. Apenji Sharon. Adhi endara. Adin daraja ma Migori kosakao yorni. To joga to chulo shuru. Igero na sani TTI. The cost of 90 million kamilo ngoni pinyo yi. Idwa ga na daraja kamoro ni Nyangubo. Machielo begero na Jua Kali. Gi sirikal nikech sani waweka Ruto kaka no wacho ni jakuo. Ma Ruto ma president mar Kenya makoro no kuong. This entiere nyose kuongi ma kendo Chief Justice monego mak jukuoge tu ema no dhi okuonge. Koro wan kaka koro jopiny, wan be kaka joma ne pingo yiero mare. Kane osemiye, koro accept nikech ine president, koro onge ja Kenya ma ja opposition, to onge ja Kenya ma ja serikal. Ja Kenya en ja Kenya after election. Koro wan okwariwre gi the oppressors, to watemo the 10 agenda mane ODM osign gi UDA. King'iyogi, some of them ne wuoyo about injustices mosebedore Kenya mondo timruok nade oloki. Mondo mi ja Kenya winjo maber. Mondo mi dongruok ke kamora mora. Mane momine no koro wayudo jaluo mabedo CS, wayudo jamluya, wayudo jakikuyu, dontie jo Kikuyu kata bedo ni Gachagua no wuok, Gachagua ok jo Kikuyu, en jakikuyu. Dontie jo Kikuyu mano kete cabinet. Wadwa ni Kenya bed adiwa achiel. Ero kama nyama kama kaparo na gikanyo hangeni mwalimu in bendi dwaro mar mondo milos wiye na mar mondo miaka yo matin waduogi mathoth ahinya nyako tende kod chal mano mar piny Kenya dakika ena beach tok sangwena mano mar okinyi ote bendi yoro lai mago ote machok arede ka uchiel nono mbui mago ganda bendo biro ni achiel kachiel waka yo matin. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month.
usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Ang'o mosetimore ne joma ne ochwe Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nyakon gajong machiegni kendo dakika oskadha par tok saa 4 mano mar okinyi pod wan ka waporo wach kotende kod chal mano mar piny Kenya pod antiere gi welo maga Peter Masara Buka Ngesa Okindo Juka kanyakla kod mwalimu Odoyo Owede. Ang'eni okang' mokwongo waselosa hinya kotende kod seyo mopogore mabendo osebed kibiewo ne oganda mano mapacho ka kanyakla kod jotelo. Edwana ne wach kwa lose ang'eni mwalimu mane beni lose sirikal kalao joma pingi kaka kore wachono. Ang'eni wech mutendre kod mak mar Rigathi Gachagua seyo mar Rigathi Gachagua gima kwa lose benen kotendre kod wach mabende gi Rigathi Gachagua osebedo ka seyo godo piny owacho. Kopogore gi mano bende walose kotendre kod josiasa mamoko odiochieng' wanyoro nwaneno ka apisas mago mag duol makedo kod mibadhi EACC nochopo dala mar Natembeya. Peter Salasya bende nitiere doho ma Milimani odiochieng' manyoro nowe gi cash bill mano mar siling 200,000 kaluwore kod allegations mabende nodonjne godo mag hate speech wacho weche manyalo thuo oganda. Mwalimu kapok adwacho mago we adin buche moko nitie ka ariyo mane Mheshimiwa Masara wacho ngo nyo ogo jatenda asetiyo ne matek to gola e sirikal. Mheshimiwa ing'eni sirikal mane wabedeni ncha wantie ka jo UDA to ka ODM no biro mondo konyo obed sirikal e broad based to no wachako gi CSS to watimo rearrangement of the government ma nikech joluo mane wayawo negi mane manomiyo osiepna Eliud Owalo no yawo owene joluo moko kane bire PS bende neno ko chako gol PS moro ma jaluo owene nikech iwani mondo ko aketo joluo e sirikal to aketo mae bethe sirikal kon gi kon kan watieko PSS to adonje chairman tinge ni piny luo nitiere kombe ariyo kende mag chairman Lake Basin gi Lake Victoria South. Koro kajatelo no kona ni ngeni nyaka wasude ne jo ODM gi bodonje sirikandwa ni to akoni aka ne madang ka wuok ka to wayud ne gi space nikech wadwaro ni broad base ni odhi nyaka yiero. Koro kele mondo wadonj kod sirikal to ana wuon pod ana sirikal
kendo responsibility ma koro miya dongo molo mana timo ginego. Koro kik chand chuny ng'ata ng'ata. Nikech nitie moko kuom oganda manawacho ni samoro dibed ni alap dhoge ndong ne komoro. Koso nitiere lemo moro mochako biewne kendo. Onge kom manono midwaro. Nitie kom manono. Kar chung'od bura mari? Po IBC pok obiro molando ni kanyo ni nono. Chieng' ma gibiro girane kanyo ni nono wabiro penjore. Mar ariyo, mheshimiwa wacho ni mondo dwa ni Homa Bay wayude kata kaka wanyalo chako gimoro negi joma ne okedo ne piny Odhiambo Mbae, Ouma Mugor, Jode, Peter Wede gini. Mano biro timore mheshimiwa. Chieng' ma jo Homa Bay oyudo jatelo mugeno Homa Bay, moa Homa Bay, moik bieche Homa Bay. Kao kamano to wadoge wach na Tembea. Gima dwa wacho kuom gima notimore Trans Nzoia en gima rach kabisa. Kendo adwa ni kaber to president nyaka ket tiende piny ni ng'ata manya mibadhi nyaka maki materi doho. To kwa wayo gima notimore Trans Nzoia cha odhi kamacha. Te piny ni kawa dhi nyime onge governor mora mabiro koso mibiro maki materi doho. Ka ng'ato nyalo bedo ni en governor to ebe en gi guns ge moko magoyo security apparatus mar sirikal, maketh geche sirikal gi geche ji giwegi madhi. To kendo en wich kuot ni yudhe manoket timo gigi. Gine maratiro gi oketh gi governor ni kuom chamo pesa monego dong ne gigo piny, monego los ne gigo siptende, monego tim ne gik mowinjore manotim. To gine michaki choko gi. To ng'ani ka en ng'ama ler, kako paro nego bed maler no. Onge gima rach komaki odhi ondiko statement. Onge gima rach kotere doho moyale moloyo bura. Ineni kes Kenya ka betine ende kiyalo bura to podi na governor ti yala. Omiyo gima nam Tembea ochako cha. Kowego no dhigo kamacha to bro chopo kama koro governors bro bedo ruodhi mag pinjegi. An kama bede Kenya ka nitiere jomibadhi gi jomiganga 47 moket wuotho maber, odak maber, ikowo gi geche sirikal, rito geche sirikal. To gin jomibadhi mathoth gi onego bedni e kot. Thoth gi onego bedni iyalo gi kuom gik manade magitimo. Nikech inyalo yudo ka county governments gi sama okel gimoro manyasi mamargi to pesa nitie mitimo go gigo. To sama koro idwa ni otine jopiny ong'iew yath, sama koro idwa ni otim gige jopiny to gionge, iyudo ka moko kwano gik ma sirikal mamalo timo. To kikonegi ni oyo magi gige sirikal mamalo, to gikoni no gige sirikal mamalo godak ne tim gi chonani mana dhi akilo gi. Ruto nochako timo gige sirikal me gwenge. Kata kapok wadonje broad based notimo gi. Kapod governors thothgi ne pinge to pod notiyo ne jo Kenya nikech ing'eyo onge Kenya kamora mora kata inja achiel ma ok ni e county moro. So Ruto tiye Kenya to Kenya ni opogi into counties. Koro kodwa timo gimoro gire no nyaka nang donje e county moro. Koro koyiero counties moko no watim negi kama. To kik ng'ato bi wachi ni ane mana luongo Ruto. Ruto tiyo ne Kenya kaka jo Kenya nondike. Nikech bende nochako timo gigi kata kapok wadonje broad base, kapok wachako kapod wapingo mang'amo dhire to wadwa mando wadine kik duo kata gwengewa. Omiyo an adwa ni mondo anyis jothurwa ni Ruto ka opogore gi tich motimo maber ne jodalawa. Ruto en ng'ama very tolerant. Kaneno gik ma sani kore timo gi jo media midwa defend go. Dine gitim gi ndalo Uhuru no lor media house kae mubedo okay opap kacha. No tim ndalo Kibaki mane gimuko standard magi muko nation. Iwinjo gigo gin executive powers misuse ga. Loro media gi onge chik mowachi ni loro ga media kata ndalo no ni onge chik mowachi ni ka media koso ti loro. So wach mar katiba manyien no en ga gima aluongo kisungu ni a lazy way of providing a defense. Gima duong' en ni president to ber tolerant oko timre kato mogik tado na wache ne jopiny ni onge sirikal mora more piny mangima ma ji oyiego 100%. Kata ma Amerika ipingo sani, kata ma Uingereza ipingo sani, kata ma India nitie joma pinge. Kendo joma pinge go usiko man irach okotimore, wadwaro lokruok, wadwaro change. Martha Karua makoro duogo ka sani noloso party manyien miluongo ni Liberation. Kenya nwase liberate e duondwa ukoloni. Kane owadgi ma Kibaki ni e loch ni onge liberation. Ko Uhuru ne ni e loch onge liberation. Kiloka loka ni to loko nying party ne mani luongo ni Flower koro en liberation. O liberation ng'a kowuok kuom ng'a.
kendo ing'e ni nitiere jomoko e piny ka Mheshimiwa Masara ma gin tichgi en activism, mitnegi is orgasmic to them, maka gimitimo ni activism rume Kenya to giwuok gidhi Uganda, korumo Uganda to giwuok gidhi Tanzania. Jogi be nyaka wakwergi ni ok gidwa export bad manners from Kenya gitere pinje maoko. Wach mana Samia Suluhu wacho mana jatend piny mar Tanzania. Owacho kabisa wang'e. Nikech king'iyo joma nodhi Tanzania ka ne gin activist lilo. Ne en Karwa. Sani Karwa gini tinde gin mana activist. Mutunga mane activist moloji kapok obedo chief justice. Kendo kano setiko chief justice. Mutunga mane arrange political rallies e social media X space. Kendo address odhiambo kodhiambo e ndalo Gen Z ka. To ineno nyithindo ariyo ka, Adan to gi Hassan. Gine activist mane mag Gen Z. Koro kitingo activist ang'wen itero Tanzania to kipenjo ginu biro mangoka. Kar wacho ni wabiro e court kaka lawyers wa defend to giwacho ni wabiro in solidarity. Kata in ma in Suluhu diye. You don't accept that hooliganism nitero Tanzania to no sebango gudi streets of Nairobi. Buka. Mukwongo nitie wach manyaka wanon ni sama ji owacho ni ji dhi ndara kata wadhi ng'anyo. Kitan be an activist kaka Buka. Nitie jok madwa temo wacho ni wach mar ng'anyo kata dhi ndara. Winjo ka owidi wacho ni en orgasmic. Ni wan wachiewo e utewa gokinyi. To wayudo ni kawuono wadhi wang'anyie. Nikech wan wamor gi ng'anyo. Oyo. Wadhi ng'anyo nikech kok wang'anyo to kata utewa mantie kuchaka. Pod lokro kutimre nade? Onge ng'ama dwaro no dhi mondo parade their body on the streets to be killed or to be arrested. Wach mar activism and demonstration bedo cost mana gi gik ma sirikal ok tim maber ne jopiny. Onge ng'at ma chiwo ga ode no dwaro dhi mondo tho e ndara. Mano kik mondo wach ne jopiny kamano. Chutho sama sirikal dhi marach. In fact, sama sirikal dhi marach kadi ne bed ni jatend piny winjo Ker Ruto. Onge ng'ama dodhi e ndara. In fact, the finance bill nobody discussed in the best and elaborate way. Bo wach nitie gik moko ma jopiny ok timre nade kodwa. Ang'o mane omone mondo chung mal mondo wach ne jo ng'ono kar mondo luong jo members of parliament to state house to look for majority mondo gombulu ne gima jopiny ok dwar. Koro ka jopiny owuok oko to kendo gasnik mane miwacho no. Gima wawacho ni dhi ndara kelo lokruok. Jorochere mane wagolo Kenya kae ne wagolo gi ang'o? To wagolo gi bunde. Sani jorochere mobiro ka mane wawacho kata Raila wuon ne wacho ni Ruto ndeke gi jo ang'on gi jo America. Noloko pache. Raila nochiwo wacho ni foreign interest will capture the Kenyan state. Bo wacho maler ne jopiny bang' yiero. Kirango pesa manobiro mano sama siasa manogo last time ng'ama ne golo pesa mane imanyo go piny e Kenya ka obed ni ne imanya gi joka Raila ODM kata gi jo ang'on gi jo Ruto. Pesa dong ne wuok Ulaya. Sasa magi wuok ka magi dhi Israel to gidhi America to gidhi ga manyango. Ok gidhi ga madho chai. Wach jo kednera ticho ganda mana koro dhi e piny Tanzania wach mabende Suluhu. Gima timore ni tho mar dhano kata obed ja Tanzania kata obed ja Uganda kata obed ja Kenya en tho mar adiera manyaka warang na ng'ono jopiny. Ok wanyal bedo kae ni kata Kenya kae ni ka jo kuyo mar tho to koro wach ni wan joluno kuyo mar ingo kuyo tho kaka kiwinjo kaka koro kenda kini ba wach studio kae ni we jo kuyo makoro dhi ndaro tho ayin joluo se tho mang'eny. Ngima mar dhano ng'ama tho e ndara kata mana masawa kae ndalo mano organize demonstration Migori. Kotho to koro wach ni mano jaluo motho. Mano ok wanyalo wacho kamano e yore mag activism. Activism en ni ema konyo piny mondo dhi ang'ono e dhi mbele. Liberation mamanya Kenya kae wawacho ni Kenya gi dho ngere aparo ni wil bong'eyo ni wawacho ni Kenya is a neo colony. Nitie jomoko mane ocolonize e Kenya kae to sani gidhi. Koro giyiero ji kaka Ruto gini to gimiyo pesa to manage the Kenyan economy on behalf of themselves. Momina no sani kata sama wayiero Washington isewinjo ka ambassador ma Kenya wuok ni kwedo sirikal ma America weche mag yiero to maro ma megwa to kasra ka tiluongo ji ko US ni mondo biro kel kue Kenya kae US manyalo kelo no kue Kenya kae to mogik sani ko Ruto sign military contract mar kelo jo America mar jo lweny e Kenya kae
ma threaten our sovereignty. Kidhi Wajir, jolweny ma America timo ka kidhi Lamu, jolweny ma America timo kanyo. Emomiyo lweny mwago e Kenya ka en odwaro ni Kenya mondo telne gi jo Kenya e yo mar adiera mar kelo lokruok ma jo Kenya dhi go mbele. Koro mano emomiyo adwoko wach mar activism. Jodi ndo nyalo ringa kuom sirikal. Gin ringo gidwa sirikal. Sami chiemo to gidhi. Iwacho ni koro joluo moko nitie iye kanyo. Joluo mantie iye kanyo gin joluo man gi mwandu. Penje joluo mantie dala oko jogem ka. Kata nyoche manyoche sha ok ti. Sani manyoche gik moko kutie sirikal. To ni wan sani koro waonge sirikal. Sama kwedo Ruto kae no negi ji. Ni gin be gikwedo Ruto kanyo ni Ruto to gin nie sirikal. Giwuok oko. Ero kama nenye. Dacha ko kilo sa winje bedo kendo joko se bedo ka gila wach moro. Sharon ngene weche mag ng'anyo kata kiwacho gi. To ko bedi emotion, o kedi emotion. Sina wang'iew nikech joma ng'iewa kabisa majority gin oganda luo. Ni to ere kaka sirikal nyalo loko ngimagi. Bende sirikal kosebedo oko. Ingene wasebedo oko mar sirikal for more than 33 years. Waseneno gik mwase lose. Gik makabila moko kata girende moko do. Iwinjo. Buka maudgi ogot, nyiri ogot. Wacho ni samora nyalo mor ni ka jakikuyu moro negi. Ok na mor mano dhano wado. En mani ingeni kidhie cabinet sitting Sharon. Ting'iyo ni e Uganda Kikuyu kacha. To ministers gin jiadi man kanyo. To wan kaka Uganda luo to wan jiadi e kanyo. To koro kwa dhi ng'anyo to wamanyango. Iwinjo. Nikech ingene William Samoei Ruto gi Raila Amolo Odinga o chalo penj. Nginga nyithinga na chanya timo penj. Tachiel nyalo kalo kata kokwalo penj kata kokalo gi wiye. Mano based on by IBC. Inano. Mar ariyo Mheshimiwa Masara Musipna wacho ne bedo atandi kacha kata bedo mbadi kuma ntiecha kata expert mano waoro machalo peo Wandai miyo gi tich mayom kuom sero dongruok mani dala. Iwinjo. To yudo kaka teno wacho ni nitie projects mang'eny mantie constituency ne man. Mano to kore dhi ndari gori dwara. Mane mwa wacho na ni buka. Iwinjo. Okay. Mara ariyo, I gave him time, please. Can you protect me? Mara de, inena jowa ma koro uweyo ma language mwacho no chal gi jogo. Machalo Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, machalo Willy Mutunga, right? Machalo jokne no kanyogote. Kwacha kwa Kalonzo Musyoka. Ingeni Wiper Democratic Party noklungu ni Wiper. Ni lungu ni Orange Democratic Party, right? Wang'eyo kuma no wuoke ma jogo chenje ni Wiper to nen betrayal ne oganda luo. Iwinjo. Mondo Kalonzo bed kada gi nying mobed ni en former vice president. Ok nen running mate mar Kibaki. Wang'eyo kaka no donjo kanyo to man kesa mon wadwaro gimoro to ne gi pamel wetwa. Martha Karua makro siepne mawinjo ku language ne chalo gi Martha. Emano wacho ni jaluo ok nyal jaluo moko timne timbe moko ok nyal dhi ikulu koneno. Iwinjo. Mago weche ma pod wiwo ko wilo. Tenni ang'isi ni jok mino wacho gote kata Willy Mutunga mino wacho no. Ne en Chief Justice. To kanyo mano kego ne ayuak ni samoro no mawa girwa. Ni waneno kaka no ngado wache do kacha. Tenni jok mu wacho gote kwaseng'i wuodho mwasuwuodho kode. I'm telling you Sharon jogi oko mean well for us as a community. Right? Emomiyo koro nyaka wa change tactics. Okay, no about presidency. Ng'ane kata mana neighboring communities. Kidhi kata mana Meru community as we speak Sharon. King'iyo mwandu mani ya lwetgi. Iwinjo. Iyudo ka giewo to gi produce president. Kidhi kata Kisii korwa moko ng'ado korwa dhi kocha wani nyakoro tumani. Kichopo Kisii, ti feel in Kisii. To kichaka ng'wech michako ka Magambo kidhi koro Migori to nyenyewe achopo luo kai. Koro nyaka wa change tactics. Lakini kidhi kata mana US sani. Trump nigi the same problem we face, William Samoei Ruto face as president. To gima nyalo wacho kakura tieko Sharon. Lweny ka lweny onego ng'in to tero ji kure. Wawuondre ni Gen Z know their pap, ithendogi. Right? To president nyalo wacho ni an kura hol, kura wegini. To wuodwa motegno mancha CDF chabe. Inano kakoro gik moko timore. Jomage mae dhi benefit. To mar ariyo assume ni koro jolwenye mokawe. Jolonyo awinjo ko yuak ni ochumi tek kabisa. Adieri agree kode fully. But assume jolwenyo kawe. Ipana ngoni odhi tero e level mane. Nikitwanya neno kata gima timore Uganda. Outcome man timore Uganda. Wangi kata gima timore Ethiopia. Wangi kata mana Somalia, kata mana South Sudan. Kura kiani Communist Party ni
en odwaro tero mana South Sudan kata Ethiopia. Mane madwani obi oduoko wadwa mageno. Ageni buka bro bedo ka duoko mano jatelo Masaro. Makuongo, activism is not bad. Kata kam mondo mi wayud 2010 constitution, the activists no konyowa. But now, to activists mangeny mawane go to go ala. A 2022 election, king new activist mangeny ne pingo Raila Odinga. To king new history mar jogi, to ideologies mag ODM temene ogero gima gichopo kama gintie. To kochopo kama koro piny nochiek ne Raila kama, to ne gilokore nikech joma miyogi pesa. Koro ne neno ni Ruto was a weak candidate, o wedi madira mantiere. Ni activists ne neno ni Raila komi power. En ngama principled to some extent. Nti gik moko ma oko timre nade oko bitimo negi. To Ruto being ni Uhuru ne pinge, to Uhuru was in power, joma kama negi ne ka gikawe to kodonji office to giyudo ko tek koro gipinge. Ingeni joma ne support Ruto activist ema koro pinge nikech ok giyudo expectation gi. Winnie Mitunga was not with Raila. Martha Karua ne en ngatwa, but sani koro nikech koro nyaka yudo gimoro. In Americans gi adjo pinje moko gi tich gi ni nyaka gine ni ngama donje power ne gichiko, kok gichike to gipinge. Mana dire mantiere mag jogi. In koro sani ango manyumiyo iparo ni Martha Karua gine nyalo kaka pesa gi hard earn e puodho ni gidhi go Tanzania. Ine no bedo sponsored go. Yo guy, my activist masani opogore. Chon activism, I was once part and parcel of activism. Ne wabedo gi agenda, what do you want to achieve? Serikal nyanyaza waka. Onego beni gi wuok magin consistent on agenda margi. To magwa ni kure ini nja Kenya. Ka in activist maber. Okay, many activist mantiere Tanzania. To kony ng'atgi. Ini iwuok Kenya ka utinguru. In ngama nosebedo Chief Justice gango. Ni udhi Tanganyika. Ni udhi in solidarity. To Kenya ka. To nitiere joma be dwaro solidarity no. To ok new nikech gimidhi yudo through that onge. Iwinjo onge. Magi joma goala. Magi joma kan president. To nang'ado source of their income. Nikech gin jok madwa destabilize piny. Ogedwa konyo piny. Chon activism ne kawa agenda ni mogo beche ni malo. To mane gima gokinyi ka gokinyi giwuok to gidhi street. O shaok ti. Mane gima giwuok ne gokinyi. Iwinjo buka. Un activist masani udwaro mwandu. Poka winji kiwacho ni mogo beche krodok piny. Poka winjo activist kiwacho ni shati yo kosokti. Poka winjo kiwacho ni junior secondary school onge lab onge jopuonj. Mago gingeni onge gimagede maka funders gi onge goge interest. Joma miyo gi pesa dwaro ni sirkal obed unstable mondo decisions moko bed made through pressure. Ema the benefit gi. Wanodoro activist magimo wacho kawuono king'iyo critically dhi wache kato ruba kamae. To ji wache adira ni ng'ani wache adira kuro giluwo bang'i. Dakni neka kuro nyoduok gi. Activists must stand for the people kaka no gibedo deported. De yudo ka stipotumre nadi upong. Do ruwak gi nikech gi stand for something. To maka onge gimo stand for. Ero kama na inyangini. Mara reyo we wache gimoro kanyo. Odoyo witino owedino wacho ni Homa Bay bro yuda leader. Homa Bay nigi leader. Nyang'aya was democratically elected kendo temo kaka jatelo. Omiyo wedi wayeye ni ya sani tenya wang'aya for 10 years. Then bang mano ng'ato bro bedo. Koro wakonye 10 years no katiba mane. No, kang'iyo pokaneno ng'amochung' manyalo dhi gole. Mama cha temo. Ng'ego miyo wacho no temo. Oketo Homa Bay tindi nyalo wach ni gimoro maber bire. By the way, anahero wachoga, I'm very honest in my opinion. Pick compare counties mag Luo Nyanza, Kawuono. A leadership nigi moro ni hope. Homa Bay compare ikigi apar mokalo. Nigi onge hope. To sani gik mipango tim negi. To gik mose chak tim negi. Mane mose chak tim? Hey, tapenji. Ai no to mane, project mane.
apenji stadium maduong' mantiere Nyanza sani. Okaweti nogero to Ruto nochako. Aweti nogero to Ruto tieko. Aweti nochako. To Nyawang'ayo ndiko nyinge. To Nyawang'ayo otondena nyinge. Hospital moro nyaneno miluongo ni Tom Mboya Hospital. Moger gi county government kanyo dhi launch. Mano kore pako Nyanga. No, adira mano jakoma mar ODM. Mabei mokete e map mar piny. King'iyo konfane ma Migori chal nade mana mapiyo kapok wadhi waka oywe. Migori to wan gi problem nikech ng'ato apoko mi pesa. Osiko mana ni national government. Koloke chairman mar ODM to the packet. Migori poko miwa pesa. Tane budget committee to kang'iyo ga report mimiwa quarterly. Only dwe achiel. The last 2 years nomiwa pesa te nyaka mag donors. To mak mani ng'ini tich opogore. Opogore pod gilan. Ero kama na ina jakoro ngajua ngdaki ken pradeko dario tok sangwe wako yumatina ngini buka kwa nwaduogo bede seyo mabendo se bedi kibio nuwa hinya inya kaka joket nera ticho ganda hibro bido kilero rani kedo nera ticho ganda sane oloke ohala kuso nango nyakoro ngajua wako yumatina Ere kaka parini to nyalo timo arus gi ng'ato moro machielo kae. Mano gimano kanyal yie ni mondo timre ka pod angima. Ajibu ya wachnie. Chalni waya ni ung'e yiero nyako. Atemo wacho. An bende parnit berna. Agombo no bed chiyo wadwa. Ere kaka iniyie gi kwayo mar Varun? Awacho ni ok apar ka en ng'ama ber kuom nyari. En bende ok osomo. Donge ning'eyo mano? Dakika 15 kende. Kasto bang'e wabiro ringo. An ang'eyo ni kata ka ringo, mama biro ng'wonona. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nakwa Ramogi. Regulation occurred through Gimilu in public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuke NTSN ngany seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Samaki kwa wagigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV.
Nyakoro ngojong machiegni kendo e okang' machielo wadong ni matin ne dakika 20 mar mondo mi watiek twak makama. Kapok wadonjo e twak marwa Nyakoro Ngajwang, bedi nyisa kanyo ni gavana mano e county ma Trans Nzoia nyaka gisani osechope e doho mano ma Milimani Buore Nairobi. Ka bende ng'eni duche manyoro Nyakoro Ngajwang notimne apedha mago gi jo apisas makedo ne mibadhi e pacho ka EACC erinene kanyo entiere Milimani Locals. Wantiere gi jafwambo marwa Efinyakidi ma bende luonwa report makama. Ka bende ise Nyakoro Ngajwang gi mibadhi e county mano ma Trans Nzoia, mibadhi mano mar tiyo arietha gi omenda maromo kanyo siling bilion 1.4. Gisan kaka ineno kanyo entiere e doho ma Milimani Buore Nairobi kae. Wabiro bedo kwa ng'iyo ni en ketho mane kata mana kapo nono ni ibiro bedo king'ado ne bura mane kwa dhi nyime gi twak makama. Wabiro bedo kwa liero ni kinde ka kinde kwa dhi nyime gi twak marwa kapok oromo kanyo saa 5 mano mar Onyango. Nikitano ka sabe na no karingo kodwa aparo ni buka imbe nitiere gi right of reply kaluwore koda weche mosebedi ka iwacho kaka jakede ratich oganda e pacho kae. Dibeni sani kod activism kata mana kede ne ratich oganda oloko hala. Nitie adiera mantie yeno to nitie bende weche mo kenadiera. Kech kirango activism wawacho ni jopiny maoko obed jopinje ma Amerika, particularly Amerika, gidwaro ni gidonje e pinje ma Afrika kae. Gidonjo gi yo ariyo. Ginyalo donjo e yo mar sirikal, ni gimanyo jasiasa moro manyalo thiro pinyni to gimiyo mwandu to dhi timo nade kore ma manage Kenya mondo Amerika oyud mwandu. Mar ariyo samoro bende sirikal ma Kenya ka o comply gi weche mag Amerika. Koro ibiro yudo ni nitie foundations moko Amerika kucha ma oro pesa mondo ji otimgo activism. Inyalo yudo for example during the GNC uprising kata sirikal nolando e weche moko ne Ford Foundation ne Osea Open Society. So wanyalo wacho ni nitie jok moko ariyo adek moko masamalo nyalo yudo pesa to mondo timang'ono mondo keth kue mar piny. But ok wanyalo wacho ni kakoro ji ariyo moko adek oyudo pesa mondo gitim weche mag kedo ne piny. In fact mago wan gi pacho gin joked ne jopiny, mago gin jo ohala magi manyo mana margi kendgi. Wanawacho ni mokwongo ng'ama kedo ne piny nyaka bed gi a very clear ideology. In fact, aero gima masa wacho ni nyaka ibed ng'ama consistent. Ma kata ji ni kodi, kata ji onge kodi. To in wacho di emetimo nade? Eme wacho. Ni ka en idwaro ni mondo ji duto te odhi skul. Ma skul no ochul gi sirikal to mane gime wacho kato mi pesa kata kutimo nade? Oko mi pesa. Koro gima nyalo wacho ni activism ok wanyal condemn overall. But wan bende, wan jok matimo activist, wan bende kwa mor gi jok moloso activism ohala nikech koro gibende gi dilute agenda marwa. But gima wanyalo wacho ne jopiny ni activism ok en gima rach, kedo ne jopiny ok en gima rach, wawuog unu oko sama gimoro timore marach to wago yore. Mano e gima nyalo wacho. E weche mag media tadona ne awach ne usiep na wedi kae ni serikal ka serikal dwa temo mondo control vyombo mag media. Kata Ruto ni ok ber e weche mag media. Kata donge nyocho ndiko barua kae nodwaro mayo ji license moko nikech headline mi winje wachogi. Wachno ni nodhi do kae. Koro gima wanyalo wacho ni sirikal ka sirikal owere gi weche mag media. Mondo media tim tich mar oversight mondo kel paro mopogore kata mapingo sirikal gi wegi. Koro e weche mag chiwo pesa ta wacho ni Peter to pim ne jopiny maber. Opim ne jopiny nikech en bunge. Ipogo pesa nade? Ng'ama pogo pesa. Koro ko wacho kae ni riwruok ni koro ka gidonate expert kuja to koro pesa biro mang'eny. To wan wang'eyo ni e bwo chike ma Kenya kae ng'ama timo budgeting mar pesa donge en parliament. Monego bed ni ka wan joma beyo to what we do is active citizenry. Mi citizenry manyalo wacho ni wadwaro ndara. Lakini kik wanyo jaluo moro achiel kodonjo sirikal chiemo to ni koro joluo dhi yudo ndara. Ni jokikuyu dhi yudo ndara. Siasa mar Okinda to en siasa machon, manyachon migoyo ni
joluo ni koro joluo kwawuone sirikal to biro konyore ni jogi kuche to jo Baringo matho kucha ginto Moi noko dictate 27 years to gintie kanyo koro joluo bende wan gi joluo to wan gi joluo moko wan gi joluo ma jochiemo wan gi joluo ma bende ni e sirikal mana margi gi wegi gi jodalagi lakini nitie joluo ma bende kedo na piny yo mar adiera nitie joluo ma onge mwandu gi joluo man gi mwandu jogi opogore wanowacho ne jodalawa ni jok matemo ni mondo gi consolidate ni luo en gimoro achiel makoro kata gikwero to ni nyembo wan joluo wachandore wasegore ne piny koro wang'ni kik watho mana nikech koro wang'ni ji ariyo moko adek ang'wen moko matimore nade machiemo ka gisetieko chiemo to undu chiemo nade koro wan wadwaro ni jodala ma nyikwara mogi girange udi e ot sami nitie odi kanyo ma in e game cha mafuta mi liele tani no bebecho gi piny to chumbi to joma chiemo go ginjo magi joma chiemo go ginjo magi ai do ngaparo jok ma gira sirkal gi chiemo chiemo ai okay ma temo wacho kamano ka wadwa mabuka wacho ni samoro siasa mago wat joma chiemo siasa machon an gima yuago mabuko ko understand ageno an activist ne inyalo go lwen Sharon to lwen otero uka Mheshimiwa Peter Masara manya koro tumo bedo ka to wacho kwa winjo kaka mani August House kacha ni bedo ne mbadi kacha omiyo gi tich mayom ginyalo wuoyo nikech kongiso kata ndara moro e Suna West ten ndara makana mbadi himself ong'eyo problem man kanyo iwinjo ko wacho kana ni ward ne moro kata yo kadem kocha itier tabu mar stima Sharon to opio wanda intie kaka winje nikech ong'eyo kuonde makamago to gima duoko owadwa ma wood game ni mosipnane ni kata kana ndindi nyoro gi joma chalo mane group uwe language machal gi joka king'iyo financial mokalo right iyudo ka mang'eny kabisa projects mang'eny kabisa no dhi got kocha nikech ne gin machiegni gi sirikal mag bedo friendly to gima wacho no iluongo ni ideal situation man kako nego bedi to pod wabor gi kanyo matin right pod wabor gi kanyo matin wood game gima wadwaro sani as a community ang'ama wanyalo timo mondo transform face mar Uganda Luo mani dream ma wan ok ni wang'iyo jo mlima ni wang'iyo jo Kisii nyaka wa compare tim neno nang'o minyalo tim mar mondo mi olok kata mana face kata mana wang joduo ka giwacho gik minyalo tim en ni jowa mosebedo kaka expert government ok onego wagogi onego migi luwasi maber ma gimbende ka giwuoyo kata gi appointing authority to giyudo environment maber ma ginyatiyo gi jopiny koro ka chieng' ma koro sirikal ni orumo to wabiro penjogi ni mbadi ini bedo kacha treasury kacha ang'ami miwa scorecard mari ang'ami timo Raymond Omolo wan gi history maro yugi aduda wuno gang nondiko ji madhuro kabisa kata yugi jode nyithindwa di misandeko e police mwanyalo wacho right ing'iyo ni to Opiyo Wandayi ni bedo minister mar stima king'iyo regions makanya kagite Uganda Luo kata Luoland e achiel kuom pinje mangi tabu mar stima imiyo jothura stima maromadi to ok wanyalo go jogi sani kapod gine jikon kacha mani chalo ng'ama Uganda nyithindi ni emeli tidwa ni mel no ni mepi ma at long run uburo mana ywak wata ineno ng'amiluongo ni Bukani en activist ma joala kech en activist ma consistent sani no konego ng'ato wuoni jaluo machiemo gi jaluo mok chiemo an abede budget committee ka Didi Nyore jakom pesa mar barabara te noter da gwengi manyaka yore madhi e skunde mag primary nikete kabros sechego to an yore makoro sani okete pesa ni nokete pesa to kidhi supplementary budget otimruok nade ogol Jaramogi Oginga Hospital kiwacho adiri hospital manoger chon onego bed ni obedo level 6 chon pok nomiye sani nosebedo gazetted ni odhi bedo level 6 ing'eyo kata owuoge sirkali kata sirkal ni onge to Jaramogi Oginga Odinga bedo referral hospital main level 6 makoro pesa ne ai treasury koro county ma Kisumu ok fande pesa ne ai treasury mana achievement mar jo Uganda makawuono makiny to gima biro biro nikech koro kwa dhi Eldoret ma joka wacho dhoggi to jadhoggi mikwongi tero tiwe jatuoni mana achievement ma waseyudo adwa koni ni ya ideal situation ene pesa onego poge piny mangima to nyaka nwayud independent buka bose time adira mantiere ni kidhi e Kiambuka level 5 hospitals magingo universities magingo barabara madongo mantiere gingo opogore mantiere e piny e Kenya mangima sama ibede mesa gi jang'ad ring'o
nyaka yudi makati yudo matumbo ti yude mopogore. Sani sama koro ker dwa timo project moro, pesa no nyaka wuoge treasury to mbade ni kacha. Mbade nyaka wang pare yo moro ma Nyanza ni jaduong sama itimo magi to kipare ma. Sama wang jatelo dhi e piny moro odhi pogo stima. Wanda nyaka parne ni jaduong kichiwo magi to bernde to pare gwengwa. Mane gima nyo wadwaro nikech ang'o miyo wachako political parties mondo wakaw power. Sama election osebedo ma okwayude to political parties gi kuro negotiate resources ne jogi maluwo bangi. Omiyo wan sani wawacho ni wane resources kuro biro ne jowa e yo mane okobigo. To en hakiwa okwa mana gima Oburu Odinga nowacho. Okwa cham share ng'ato. Wachamo share wa kaka jo Kenya. Wan kaka jo Nyanza wan gi haki mar yudo dongruok. Okwa cham mar ng'ato. Wachamo mana marwa ema kelnwa mondo wayud project. Koro wawuonde ni nokokel Wandayi e sirikal to kokel Mbadi e sirikal. Donge ma ok jolumo wacho. Koro pesa geta atandi okotere sirikal. Chairman mar budget nyaka bed mojumbe atandi no qualify. Doesn't matter ni inja ODM kata jango. Chairman mar budget the law wacho no beda ngowa mojumbe moseyiero. So adira mantiere ni ya wagol joga ariyo. Koro kode we golgi koro Kenya de dhi maber luode yudo projects. Mana question mantiere. Winjuru ni sani oganda maluma timo activism. Wajiuru jowa mantie. Wakauru. Yeni ya sani kata koro wadhi demonstration. To root a president. Koso dongen president. Sama en president no Raila change tact. Wacho ni gima watim wase the street ndalo mang'eny. In ka jogo gero jowa serwa omiyo gi access mondo ser joluo gidongo. Kech after all nwadoro ni Raila obed president mondo wayud projects. Kaso yudo president not amo 2022 wadito 2027 to ng'at manoseyudo power molandi oyie kelo no project koro wariembe mane penjo maduoga kendo mane wariembe ne wakone ni Ruto kwadwari ijaku just a moment ijaku ingama no kwanya temo one sani Ruto is the president of the Republic of Kenya kobiro Sona West abro wedhi kata hospital kane daktari mi appointment adiro mune mondo joga oyud gimoro kech kubiro to we gimoro imotime marach tabro biro studio ka tawacho ni ka president ka oketime maber onegitim kama nikech wan gi constitution monego lo anya na pach buka bange mar modimo constitution mowacho ni Peter Kikuondo jopiny kwa wal kae budget iloso elegiko bang budget nitie appropriation bill malocate pesa mitiyo ne jopiny onge gima Mbadi kele e wach mag ni kaw pesa ka iter kacha. Mbadi is part of the executive or implement gik ma Peter ginokali koro failure mag Peter gini elegiko kucha kigikel ne koro gidhi go mbaka giwacho na jopiny ni gibro dhi kamoro ka gimadho chai Central Bank kata treasury to giwacho ni koro mbagi gol kacha mar kuche ka ter ne joluo kacha to mar Kisii cha gol iter kacha. Mano kaka irango piny. What we need is an active citizenry ni development of the jopiny makare. Lakini kikwatiki weche magroko ng'ato mara achiel ariyo e sirikal mondo koro walos go nyingwa e dalawa. Kamano kaka itimo. Nikech constitution nitie grate unless ni kiasani dongo wa challenge President Ruto about the appropriation bill. Wawacho ni ere kaka appropriation act ere kaka pesa mane onge budgeted for it is not in the appropriation act ere kaka ne Ruto tiyogo bo kaoga ngono loan bigi timangono bigi chamo mane gimo wacho monego bed ni ene mo opuonjo jopiny oko land weche mag mokratiro kamano. Wach mar ariyo en ni pimo teko mar sirikal mar chiwo ne jopiny adiera en ni ngima mar joluo be osedhi mbele koso odhi piny. Sani atamalo 70 mar joluo odak in the backward of rural areas maonge kata gimoro adi magiyudo. 30% mar joluo odak in either semi or semi urban areas. Koro gimotemo wacho ni joluo modonjo sirikal gi be giriembo dhir Migori to be giriembo dhir kuonde magiaye owoyo dala wa Siaya dhire mamedore. In fact devolution mana wacho ni Raila Ogoran devolution koro bedo devolve makata corruption bedo devolve at the lower level. But this thing mawacho ni ji ong'anyo ken mana ng'anyo Nairobi ka
kata gavana makwalo pesa kucha bende onego ni joluo chungo oko to ng'anyo mondo giyud ritaro gi mar adiera. Erokamano ahinya ka sapok ng'ado Mwalimu Owidin bende mi thuolo mar loso. Erokamano ahinya. We alosi wach budget no mapod liet. Osiepena mosewere ni en activist ni wacho ni budget iloso le jiko badi onge wach. Le jiko no en jikon kamitede. To kamitoke to en office bade. Kendo nyalo bedo ni wan gi gik manosebedo past le jiko kuno 10 years ago to pok obedo implemented nyaka kawuono. Kata yo maneno mbadi otere pesa mang'ado tok dala gino. No chak wach ne sirikand Kibaki modhiye mar Uhuru manochope mar mbadi ndiko ka pesa no chopo. Kiki par ni chiemo kosetoki mo wach mumi list ni madhi ne ng'ane mano ok bitiyo. To bende sama ung'anyo ne bunge koso ung'anyo ne president. Do kana no kung'anyo to Ruto mi wachne to pesa to ni bunge machiwo. Omiyo wach maru mar ng'anyo ni ena ni kano nyuoli jang'anyo to salulu miwinjo ke ng'anyo no mit ni ma ok ng'i kata ne titimo gima ber koso gima rach. Ure wach mar ng'anyo nikech nitie chike Kenya ka mitimo go gik moko. Nitie bunge kacha chik mipogo go pesa. Chik nie molotir ng'anyo ni ok bi konyo nikech be kanisa ni kipenjo nyaka ne wachak ng'anyo onge gima ne wase ng'anyo ni mondo tim ne luo kendgi motimre. Ng'anyo moko osekelo lokruok ne Kenya. To mwa ng'anyo kaka joluo mokelo lokruok kaka joluo. Onge gima no kelo lokruok kaka joluo en donje sirikal gi Ruto mondo ket jowa mondo jowa mong'e thagruok ma wan ge kor gweng kuchocho. Oketnwa mwandu mitiko go thagruoge wago. To ng'anyo to aeuru ubro turo tiende kayiem bende onge ng'ama ngima ne dirom gi mwandu. Onge ng'ama ngima ne dirom gi dongruok. Nyathi achiel kata riyo matiende oture ng'anyo no. Ebe jodala gi ywa. Erokamano ahinya dabio dakika achiel ng'ato ka ng'ato mar mondo mi watie. Erokamano ahinya. Jogi tema ng'anyo moro ma gibire do parliament kacha to gichiemo Java gi pesa ma wazonge osemiyogi to gigo koko ndaka predict kwediro Stilagas to giringo te ng'anyo tim mana gi telne ko ganta mag luo nikech wanjo mako ino wedini gimono chano no dhi wacho makata no rom gi polisi ko lonjo ka to wacho wan ka ko ganta mag luo ngama duoko e street onge mano wakwero buka wadwaro no ushuru ma mwagolo nyaka kelnwa gimoro mane momiyo jomodhier go bro yudo kadiangi kawo jomodhier mo agemu pod gidwa mana demonstrate to giti mano chako demonstrate ka jaiga 18 joiga 50 gidhi tho ka gidemonstrate yawa gembe giyude yo ndike nyithindgi moko mondo mi ng'anyo gini giwach ni oyo nokwa achieve fully gik mane wadwaro to at least project mokoro biro iwacho ni parliament ema pogo pesa budget policy statement igolo gi the CS in charge of our treasury samose yer serikal sheria uyiene serikandno mondo realign state ilongo ideology mage gi budget ok parliament does okwanye tuge ni wan koro parliament wawacho ni this time this 5 years wawacho ni koro wan what the ngeni UDA wacho ni better parliament onge gine mar development one our appropriate fund kolore gi de dwaro mar government of the day gima wan onego watim mok timre en niya onego beni wapogo resources e Kenya mangima to ma podok nyalre parliament nikech government of the day no nigi wajumbe mamage modhi obedo go which is normal mo wacho ni wan wadwa timo ma emomiyo jopiny oyerowa o an sama ne yiero UDA wan gi Azimio wan gi gigewa makade wakao power dwatimre nade de watimo jogi bene ni gige gi makage kao power nyaka gitim the law the constitution oyienegi mondo gi align expenditure kaluwore gi policy statements magitimnade magigolo koro ka gisekelo one in parliament en mondo mi wa appropriate ni pesa ne odhika to nyako bed influence this is a political contest ma joma noyier koro gimatimre ni sama ng'ato nitiere makoro jo serikal osepango gigi gikelo to mbade neno nyako ng'ad moko be ni udwa we Nyanza ahinya opiyo wanda nyaka wachni oyo udwa we ang'owa Nyanza ahinya maga gik manyaka wayudi kende makonyo adwaro mar mondo mi iwach pacho kinda bang'e hapa nalor twak kanyo gibuka kwatieko nikech sak ng'ado wang'o erokamano Sharon ng'eyo ni awinjo kaka jowagi wuoyo maber kabisa kendo ng'ato ng'ato ni right mar wacho gima wacho Sharon ng'eyo ni third world countries anywhere kipingo serikal kabisa
to samoro paro migolo no ok rach kata mana gima buka wacho ni ok rach tineni inyalo mai mwandu mathiri ma paro maber migolo no inyalo ter kamoro iwinjo ma gik mwasaneno mar ariyo ok inyal gori lweny migo agoya makuma lweny no teri onge lweny ka lweny migoyo onego bed golemo king'iyo kan introduction mar multipartisan politics no wadwaro ni chamo bed modhuro right menya yudo nyakwaro tuoma koyier gi ODM to nyine ja communist to doyo ja UDA ta ja Green Congress Party of Kenya mountain olemo man wadwaro ni mondo wayaw Kenya odong chama king'iyo Ruto ni kako chako piny Sharon no yudo piny kamogo bechene ni malo dola ni nyalo ngi mafuta ni nyalo many oonge ni nyalo many ochako kao oganda wa ma yawuotwa mochako bedo machiegni gi sirikal oko wacho ni jogi ni gin jodonga ich to ginyalo bedo wang'we jikon committed cha masamor ordinary man dala kacha ok nyal chopo nyeni Sharon jadala ma yes katiko jadala man kocha kana Suna West kocha eno dwaro pi maler to dwaro ndara maler to dwaro yath e hospital gima timore lech kaka tokia makopo ni Peter Masara mheshimiwa Peter Masara nyalo influence through mbadi moyud ndara through wakocha to mano sekonyo japiny mane mume wawacho ni okwanyal yie nwago lweny mora mar siasa maonge olemo kuma agri gi wuod game ni liet mwagoyo ni mwago ni Ruto malo ni kata piny ka onego chake mondo governors bonge we buka medolose nikech idhi golwa ka buka inbende mane fulu mar dakika achiel anakwana nyikwara mogi gi joluo te ma wago gombaka kawuono ni onge gimoro amora mubro yudo sirikal moku kedo onge gimwaseyo de sirikal maonge kedo ne wayudo independence kuodwaro ratiro maru kik mondo yie mondo joluo mokare adek ogo kod goala gi dhir maru chung'u oko to chung' ne ratiro maru wan kaka jodwal mar Communist Party of Kenya wabro bedo kodu kamoro achiel kwagoyo lweny mar adiera mar kelo ne piny mane wach wanyalo wacho to moso jo game duto te ka bedo mbunge maru ka bibedo kapita kawuono arabro chung' ne ratiro kabisa e bunge kacha ma kuna niewa agogero kamano waduong erokamano ahinya buka agodero kamano ahinya mheshimiwa Peter Masara buka ngesa odoyo yede kanyakla kod Okindo Joka mar yudo thuolo mar twak kod nyikwaro Mgajwanga okiny makawuono nyikwaro Mgajwanga sa osechopo abich mar onyango gi kanyo makelo e giko mar chala mar piny Kenya nwachako chenro makamasa pagare mar okinyi na ni Joyce Oduor okiny makawuono sani kwa tieko akoyo ni mar mondo mibed kod odiochieng' makare nyinga Sharon Ong'aw